policeman iluongo ni officer of the law. Chike tema masaragi ni loso, ng'ama enforce chikego en police. Kidhiye gimiluongo ni criminal justice system, ichako gi police, police detect offense, police mako ng'ato, police ema loso file. File ni nigi sections. Iwinjo, nitie kama ikete initial report, nitie kama ikete expert report, nitie kama itime ang'o. And gima is properly done. Nitie gimiluongo ni police procedures. Kaki run police station, records mag police station, kaki mako ji, kaki treat joma nie police custody. En a proper training, ok en gima ordinary kaka ji paro. Police bende man gi criminal investigations department. Omiyo ng'ama policeman nyaka ng'e sheria. Ing'eyo ka ji wacho ni gin lawyers, nyaka ing'e criminal, nyaka ing'e gimiluongo ni the penal code. Ok inyal chajo ng'ato gi mada, tikia section, tikia elements of the offense. Just a minute. Ok inyal chajo ng'ato gi gima wacho ni is very important, because Masara is speaking it. En poko bedo police. To en jabura, nitie gik monyalo wache bunge. Iwinjo. Koro ibro nwang'o ni kiny, ibo po ni oyier administration police officer obedo inspector general. To pok no neno gimiluongo ni police case file in his life. Koneno to nena kokalo. Pok no handle police case file. Koro dwa bedo jatend obila moting'o jo CID, to ting'o joma run police stations. To en owuon kata ka nitie dispute mana mar assault, ok onyal luongo director of CID ma en boss ne mokelne ni timna presentation. Ka ng'ano timone presentation, ok obi kata understand. Tok ni jo AP ok riek, giriek, kendo gisomo. But the question en niya, bendi bedo trained in line. Akeni winje, because Masara giri bronjo kawacho ni ni ng'eni ka lweny kucha ji rotate, ni ka ja Navy owuok, ni to ja Army biro. Yes, gi rotate, which training is one. Might nwang'o ni jomoko train kiganjo, opuonj gi sheria, opuonj jomoko train GSU, opuonj paramilitary, jomoko train AP, opuonj paramilitary. Ok ni jogo ok riek. And then nitie also ansani. Anyakita bedo more educated than Masara. But kadhi e bunge sani, to I become his student, because he has been there twice. Okanyal ng'eyo procedures. Okanyal claim ni koro akia biro gi PhD, kia biro gi degree 14, ni koro understand bunge. No, because gik mang'eny learn through practice. Kata bedo dhako miruk puonji, learn in your house. Okok kamano. Kata bedo baba, learn. So kata mana tije mineno, kati bed mana ng'amo yudo first class honors in engineering. Nyaki dhi my practice that particular engineering, yaking'e how it is done. Omiyo wan ga lot of gray areas e weche mag obila. And a very important area to jiuma, because obila poko bedo taken as a noble service. Ibo no kata mana in sani, kani in nyako mangili, kinwango opportunity nyuomo jalweny gi police, ibro dhi ka jalweny. Because it looks a bit more noble than police. Kata nyieni ka ng'ato biro sero nyare, ng'at moro biro mobila, ng'at moro biro ma ibo nwang'o ka en gi preference of a different person. Omiyo obila is a very important institution, kik obed handled ordinarily, and mane no ka ji mang'eny be nigi interest about it. Omiyo anyalo mana wacho ni conflicts moko miwinjo ka ji wacho ni nitie conflict between Police Service Commission to kod Inspector General. Jogo kong'eyo gima wacho. Because Police Service Commission nigi commissioners ochiko. Abich gin police. Inspector General, deputies ne ariyo, AP mo retire, police mo retire. Modong 4 ema gin civilians. Asto gichako gi co-opt director of CID, DCI. Makata bed manoko go kura. Omiyo sometimes Masara wadwa nupenjo bila madongo. Nito mauna beach ni. To une commission. Chairman nyalo tamo udil gona. Dwach kidil gi gimoro in good faith, iketo gimoro open. Are you getting me? Iketo gimoro open. So it is very easy to sort out some of these problems. But because jimang'eny onge gi interest in police, jimang'eny neno mana police riot. But joma are even interested in welfare
mar police. Ng'eni jogi paro ni police te gin bodyguards gi Ng'eni drivers. kata moko kod welfare no ketnu kanyo maraga manena ugai mar doho mar ng'iyo kaka inyalo ket welfare mar Maraga nodagi kata interview ji kaka